achiel nonego bed ni dhi bedo e ofis ker. To bende adiere ni atini dine kawo jolup jotend migepe ma dho ngere dendo ni CAS. Dine gimiyo jopiny pek mar chulogi, nikech nitiere kwano moro man wagoyo ni chulo 700,000 gi wiye, nitiere ni imiyo hola marudi mar $35 million, imiyo hola mar mtokni 2 nun gi joma rito. Be nitiere adieri e wachni? Ing'e ni pek bedo ka jogi ok ti. Ok obed pek ka nitie nengo ma ji neno kuomgi. Jopiny ok oywago deputy governor nikech ginyalo neno nengo ma bedo gi deputy governor nyalo bedo go ne gin. Japiny ok oywago assistant chief nikech ong'eyo no nyalo ringo mapiyo. Ka nitie nengo kendo inyalo ne, kendo inyalo som ma ji wach ni osiany ne ni ofis. Osianyo omanyo jomobiro kelo pesa mondo yaw kembe e thurwa ka. Osianyo okelo jomoyaw kembe mondiko ji 100,000. Osianyo otimo chik kama mokelo konyruok. Koro osache cha bedo gi tiende. Ji neno ni ma tich moromo, ma osara moromore gi tich. To ka ji nitie to onge gima ginyalo siemo ni an ng'ane atimo ma, tatimo ma. Koro ji chako nono matut. In mibedo kani, wachuli nang'o? Timore kata ne joma nie bunge, manie parliament, nikech jomoko dhi yiero ng'ato to gineno ka nitie joma tiyo e bunge moloyo margi ma giyiero ni, ma gichak penjo ni to kare mari ni ere tiende mondo wamiyi komni. Omiyo pek bedo ka onge nengo ma jopiny yudo e bedo gi ofis. To ka nitie nengo, to kwarok ni wacho ni omero miyowa pek nikech nitie samoro rieko mikelo, tich mitimo, dongruok mimedo ne ogandawa mondo giyud ber. To nitie joma wacho bende ni kombego ne gin mana kombe mag siasa.